owese nikech ne nitie telo for 10 years to wan kaka joluo notimo nwang'o monyalo parego owe William Ruto Timos donge ne gi nyalo mar miyo jakom telo to notame moro kaendi wacho ni manumu wuondo motuo Uhuru dakwe wach mar ICTCS Minister mar Agriculture kod mar Trade okay Uhuru Kenyatta ndalo noserumo Ruto sekaw mana higni 3 en okaw higni 10 so it's very unfair to judge William Ruto under 3 years only not unless embe wanyalo pane ni kit hola mane okaw mar SGR 385 billion mauro Murito counties mekwa in one financial year obedo committed SGR kende radio to nowhere mane jofwambo nondiko ndalo moko moba wach ne jofwambo gi keyo weche mag yala owe kama chalo nade weche mag dongruok mane thothne ne dhi mana Kiambu gi gwenge mamoko mawire masa mar piny Kenya kata mana jotend migepe jo piny luo ne wan mana gi magoa kanyakla kod mamo kende to PSS ne nongelo no mana PSS ariyo sani chal kagima piny luo okeyo maber e bwo sirikal masani okay maka joma ODM to ok nyal timo ga nomination maka gina formalities manitiere jowa owe ODM wabro puonjo gi lesson kaka jogunja ka tarik 27 ma IEBC kende mabro telo ne nyasi makamano to pinyna joma dongo ni to pesa ma jochung tweyo iduoko ne gi koso okay jatelo ma chono onge gima ne otimo ne onage jatelo masani to oparo nage koro nyiego margi ji ong'eyo okocho ni oganda ma wuke masa manyaka tel na piny Kenya ka mane nyiego mako jogi ni mbadi NCS mar pesa okay ero kamano ken wach mar ODM ni aneno ka ji ongeke kama tin jomoko wacho ni my kit party mar ODM onge gima nyien mawayalo kaka wuono kinde moko na winjo ng'ato wacho ni ng'ama ok mor gi ODM to los chama mare chembe be ng'eny to mana kana sewacho kucho ni en ting' manie lwet japiny gi jakanyo nikech duond bura bing'ene ok nyal chung' ka onge jokanyo mage duond bura ok nyal chung' ka ok sir mar japiny to mondo mi samoro ODM chop kama ochope ne nikech imiye sir gi jopiny mathoth kendo imiye sir gi jokanyo mathoth to jogo osebedo mana ka nie iye ka weche gi timore gin mana tie samoro bende inyalo wacho ni hera ma gintie kaluwore kod samoro agenda ma gineno ka ODM temo dhiro to gima duong' ni demokrasia ochiwo thuolo ne japiny mar mondo mi en bende ong'e ni to ang'o ma ok rachne tachiel kuom yore mag chwalo ng'ur mare en kokalo kuom kada mana tiyo kod ute mag fwambo makoro wantiego gi mar mondo mi giwach ni ok omor kod gima kama koro jagono bende ni mana kare mar mondo mi chwal ng'ur mare kowinjo ka duond bura mohero ma en jakanyo mare ok more ang'eyo ni kinde moko anyalo paro kada ma yiero mokalo kane ochiwo tiko ne moko kuom jochung' machiel kachiel nochuno duond bura mar ODM mondo mi oduok ne ji mamoko omenda mane gitweyo nitie joma nogolo koko nyalo paro ka Dr. Komolo gini nochwalo barua mar mondo mi duok ne gi omenda mane gichulo mane gitweyo kaka mar yango chung' margi mar laro tiko koro duoko no tang'eyo ni ok en gimoro ma miwacho ni owinjore bed ni nyaka duoki apani mane kaka chik gichawacho to ing'eni ka noseng'iso ni ubi utwe pesa mar mondo mi udhi e yiero mar ombulu to odhi okawo otiko mi ng'ato achiel to we wuoko to apani mane makoro ng'ato wacho ni yakare ne ong'isowa ni watwe pesa nang'o ka nosebedo ng'ato achiel mudwa ni odhi osiem to kanya mapani no ODM yiero mokalo magana 22 ne giduoko ne mokuom jochung' omenda mane gitweyo kech samoro wacho ni kaponi ne jochung'go ne gin ji 10 to giwinjore gin mar mondo mi giyier ng'ato achiel kuom